Oda angi adier ni dikel jo sirikal machiegni mabiro bedo e police post man tok dala na mano bende ranyisi ni adhi bedo more safe than them the other. Koram gajwang jodak magwenga ma angorom me kar chungod bura Mateso South e county Mabusia ogolo ywak kalore kod kunyo mar Mula ma itayo gi jo China mangiwacho ni osebedo ka hinyo ngimagi kendo miyo udi magidakie mukore. Kunyo no matimore tong' mar Kenya kod Uganda e gwenge mong'ere kaka Amoni wachore ni osechako dino wang' aora kendo jodak yudo tuoche kalore kod buru mawuok kinde ma kunyo no dhi mbele. Eric Ounda miyo waler mathoth. En dweche adek bang' jatend arita Kithure Kindiki limo kar kunyo Mula mabumutiru Butula. Kunyo pod omako mach kendo loche madongo pod nenore ka miruti mag kunyo bende pod winjore. Jodak maka ywak ni ok ginyal nindo e yor kwe kendo jonyuol mantie kod nyithindo matindo winjo matek. Sisi ni wachungaji wa ng'ombe, tunavuga ng'ombe, lakini sasa hata ng'ombe kikunya ile maji ambao tayari iko mto ambayo inagawanya Uganda na Kenya, tayari inaleta shida affection. Ng'ombe paka inapata ugonjwa. Sasa tunashindwa serikali. Sijamani tusaidie hata kama hawa wakifungua mtoni yao wapitize ile maji yao iende mahali pengine. Hii wa Chinese wanatuumiza sana. Hata saa hii tumepata vumbi yao na wametupea ugonjwa wa kifua. Kukoa saa yote. Kilala usiku nyumba inatetemeka, unastuka naenda kuzama chini ama hapana. Giwacho ni utegi maoger kod lo koro mukore kendo kinde mag koth gikalo e matek. Watu wa maoko hapa Busia unaangalia wapi? Jemo, utusaidie huku chini tunaumia. Kwa naomba serikali ya Kenya na Uganda gani zingilia kati tusaidie hapa mali hapa hivi kweli atulali usingizi. Kiona nyumba yangu hii imeboma, ona ndio imeanza kiraka. Tujue wanalipwa vitu gani huko chini. Gin giluoro ni pi mar kisima ma osebedo ka konyogi biro duono kaluwore kod kunyo madhi mbele kendo gikwayo jotelo mondo odonjre wachno mondo ochung kunyo mar Mula e gweng'no. Hata maji yetu itakauka. Kwa maana hao wanachimba futi mrefu maji itakwisha. Sisi hapa kuna mwenye ametuchimbia yako hata maji kisima. Kisima sasa hakuna maji hapa chini. Tutakunywa nini? Hatuwezi ishi kama watu wa juu huko. Serikali mnatuona kweli? Ama mjui kama sisi pia ni wa Kenya? Ywak mar jodak gi biro banka jaod bura Mateso South Mary Emase bende ne osegolo ywak ni pi ma jokunyo lilono ema jodak tiyo godo kendo okwayo jotelo mondo onywak e kwedo timno. Na nimeona hata udongo nyingi zaidi imetengenezwa mlima tayari na inamwagika, na hapo tuko na mto ambayo inasaidia wenyeji kutoka area hiyo yote, mifugo zinakunywa maji pale, na nadhani hivi karibuni hata hiyo mto itafunikwa na hiyo udongo. Emase dwaro ni jatend Migago ma ochung'ne kunyo mag mwandu mawuok e bolo Salim Mvuria kod nyawadgi ma ochung'ne arita Kithure Kindiki mondo ochak nonro kendo oket chike matayo chenro mag kunyo e pachoka. CS mining atuambie anatumia binu gani kusafeguard ama kuprotect boundary na rasilimali ya Kenya. Wapo hawa jamaa wameingia na pande ile ya nchi jirani, bado wako yeye ameangazia pale, na tume wataalamu hakikisha kuona kwamba hawa hata kama wako kule chini wako kwa upande wa nchi jirani. Jatend Migago mar thieth e county Mabusia Arthur Odera to wacho ni twak mar rito alwora kod kedo kod tuoche dhi mbele e kind Kenya kod Uganda. We contacted national government, Ministry of Interior especially, and also Ministry of Foreign Affairs, and I'm sure there are some discussions going on with the Ugandan side to ensure that first of all there is no crossing the border, and number two, environmental restoration is done and done quickly so that people don't have